colleges Central Placement Service kata KUCCPS kata KUCCPS kake wachona. Koro gimomiyo wapogore gi jab ne ena committee mane vice chancellors bede to pogo students motimo form 4 to ni ma join university mane to indecha bene wan gi universities abich kende. Koro kaka universities medo bedo to gi colleges gi TVET institutions to gi mamoko, Sirikal Parliament no oloso chik miluongo ni Universities Act 2012. Koro the Universities Act emano create KUCCPS ma tije maduong' mogik en placing nyithindo e universities ma wan godo te to gi colleges to gi TVET institutions gi national polytechnics. Kendo tich machielo mwatimo en ni wachiwo career guidance ne nyithindo mane form 2 to gi form 4 to gi jopuonj bende mochung'ne careers services e skunde gi weche mamoko. Koro jab ne ena committee mane vice chancellors bede to no deal mana gi weche universities kende. To KUCCPS to en body ma olos gi chik to deal gi weche te mag colleges mag kuonde ma nyithindo dhiye mag sirikal to gi weche mag career guidance e Kenya.